Nyakwara mgajuan kamura mintiere odhiambo majaber chien tarik 11 dwe mar 11 higa mar 2023 kamura mintiere gino mara nini bedo kod odiochieng' makare kokamano machiegni e weche magwa magotieno makawuono kamokwongo Nyakwara mgajuan wayudo weche mawamiyo pek. I think if there's any recruitment exercise in this country that has lost credibility, is recruitment to the defense forces. And most of those fresh recruits were actually sent back home on flimsy reasons. Jod bura koro dwaro mondo lok chenro mar kao jolwenye pachoka kagiwacho ni chind mibadhi okwako chenro masani. Tumwombe sibichakaza kasa hanene ithindo masijo bino pere boro kauna mbashibano diyo. Siasa mag ODM kod UDA no chacho ya Luora Manyanza ka jatend duond bura mar ODM oyango chako chenro mar ndiko jokanyo mag duond burano. Lipot koro yango ni landruok mar kute magayaki kowuok kuom miyo ne nyathi medore e pachoka. Nyakwara mgajuan machiegni e weche gi yore roma adimba kamedo mana paro ni nyalo yudo wa achiel kachiel kokale mbui magwa YouTube yudo wa Ramogi TV kabende Citizen Digital bende yudo wa achiel kachiel. Tudikoda Nyakwara mgajuan page mara mbui mara mar Facebook nyinga en Sharon Ongao jonyor maloko wach nyinge Wilson Ochuka machiegni. Oganda auchiel e county Makajiado kod Makueni oresi toko ula mapek ywayo nyamburko mabende na geedho. E Kimana Ward, County Makajiado, oganda ngwen oresi tok nyamburko mana geedho pino ywayo e aora ma Oloile. E kinde ma oganda moko ariyo oresi tok nyamburko margi no ywergi oula e aora ma Mwatuni. Kaka Andrew Ondego leronwa, oganda e county Magarissa gi Isiolo kwayo sirikal mondo konygi tok koth darogi e miechegi kendo ketho mwandu magi mathoth. Wawinjerna. Ute sienyore, kuonde mag ohala bende pio ketho. Jodak bende ruo penye koyo kendo moko goyo tache pi. Mae kaka lwasi chale gwenge mag Windsor Estate, Garissa Town. Koth mapek manenore gwengegi ochuno johala loro kuondegi mag ohala ka jodak bende ringo dhi manyo jote kuonde mamoko. Kuna biashara hapa ndani mali unaona maji imejaa hivi. Tuko hapa ni garage na tuko na duka ya marangi hapo na maji imeingia ya kwamba hatuwezi fanya chochote. Kutoka juzi tumeathirika vibaya sana na kuna usaidizi tumepata tangu hii maji ingie kwetu. Hata 2018 ilikuwa the same hivi tu. Sasa tunaomba pia tusaidiwe kwa sababu maji imejaa, hatuna mali ya kulala. Watu wengine wameingiliwa na maji kwa manyumba, tuna watoto, hakuna mali naweza peleka watoto. Sasa sisi tuko kwa shida. Barabara imejaa maji kila mahali, nyumba za biashara zimejaa maji. Mimi kama mama mboga hata sijakata sukuma, watoto hata lunch leo wanjakula juu. Sasa hiyo kazi itafanywa wapi? Moingo ganda lo fario sedare miechegi e boma Magarissa e kinde malipot mogol giri uruok mar msalaba makwar yango ni moingo ganda lo prario osedare miechegi e gwenge mag North Eastern Kagarissa, Wajia gi Mandera gin moko kuom counties makalo midhiero makama. Jodak go seyo chal mag koso yore mabeyo mag kalo pita kaka yorno manyayo achiedh nade ma ikelo gi pi e gwengego. Sasa kwangu hakuna kitu nimepata hata. Mimi nakaa wiki moja nje kulala kwa watu. Hakuna kitu mimi nimepata hapa. Mbuzi alikuwa na mbuzi hapa. Watoto ya mbuzi amepotelea hapa. Na hatujui sasa kama tuko na serikali. Kama kuna serikali, hebu akuja watuangalie sisi maslahi ya watoto wetu. Hata mahali pa kukulia ni shida. Kama tumenyeshewa usiku na ndio tukaacha mzigo hapo, chakula hapo, mpaka makaa, saa hii sisi tuko kabisa mahali mbaya kabisa. Hebu angalia ile show vile imejaa. Zile vinyesi ambazo ziko pale zote. Ndio hii sasa ambazo sisi tunakanyaga hapa. Hiyo ngine. Ni vinyesi za watu ambazo hata ngine tena ndio ile. Sasa najua kabisa watu watakonjeka hapa. Komachielo, ei county ma Makueni oganda mokario bende oresi tok nyamburko margi ne oywergi pi. Ka county ma Kajiado oganda mokang'wen oresi tok nyamburko margi ne oula oyweyo ei Kimana Ward. Ka ei county ma Kitui
Chenro mar manyo ringre jaduong' moro ma jahigni 70 mane oula otero pod jodhi nyime. Andrew Ondego, Ramogi TV. Nyakwaram gajonko pogre gi mano, jatend piny William Ruto ojiwo piny mar Saudi Arabia mar bero winjruok e kinde kod pinje mag Afrika. Ruto manoriwore kod jotend pinje mamoko mag Afrika e piny mar Saudi Arabia owacho ni piny Saudia nitiere kod thuolo malach mar jiwo ochumi mar pinje mag Afrika kamoting'o e konyo tego luwo chike mageng'o lilo alwora. Africa today contributes only 3% of the world's trade. Being small means there is great room for improvement. Therefore, between Saudi Arabia and Africa, we can unlock huge potential of trade. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua okwedo weche mane owachi kod jatend kweth mobalo kod piny owacho mano mar Afrika ma milambo Julius Malema banka ne okwedo tend piny owacho mano William Ruto. Gachagua kwayo jotelo mapacho ka mondo wuogo oko kendo giriw lwedo e chiwo luor ne jotelo duto mapacho ka olero ni ok onego gidonjore e weche mago mag pinje maoko. Huyu amekuja ni mjuaji, amefika asubuhi. Saa 8 mambo ya Kenya anajua hata kuliko sisi. Sibuli msikia yeye. Na pale kwao ndikuwa hapo December. Rationing ya stima ni 7 hours. Na sisi hatuongei kwa sababu tunaheshimu hawa. Sasa yeye amefika hapa ni mjuaji. Mambo ya Kenya, urais, sijui nini. Sisi tungetaka kuomba viongozi kutoka nchi jirani. Mkitembea hapa Kenya, mkuje hapa pwani, muigie kwa bahari, mfanye sunbathing, muogelee kama mnataka, mkule samaki, mkitoka hapo muende Masai Mara, muende muone wanyama, alafu muingie ndege mfanye nini? Mrudi kwenu. Mambo ya hapa mtuachie. Kwa sababu hata sisi tukija kwenu, mambo yenu hatufanyi nini? Kopogre gi mano, landruok mar kute magayaki kowuok kuom miyo nyaka ne nyathi medore e thoth counties mapacho ka. Maka to bedo ni report mano mar KDHS higa mar 2022 to noyango ni atamalo maduong' mar mine e pacho ka konyore e osiptende. Kaluwore gi report mar duol matayo chenro mag gayo tuoche e pacho ka mong'ere kaka National Syndemic Diseases Control Council. Kato bedo ni kwan jogo magamayaki odok piny. Luoro nitiere ni nyithindo mang'eny nyalo bedo gi tuone. Dano Londe leronwa mathoth. Lipot mogol kod duol matayo chenro mag gayo tuoche pacho kae oyango ni landruok tuo ayaki ne nyithindo minyuolo kowuok kuom minegi medo idhe counties duto mapacho ka. Kata bedo ni kwan ji manyien magamo kute mag ayaki odok piny gi atamalo 47 e pacho kae kipimo gi higa 2019. Lipod National Syndemic Disease Control Council oyango ni counties manitie na mchumbe nigi medruok e kwan nyithindo magamo kute mag ayaki kuom minegi. E higa 2021, kaunti ma Mombasa nondiko atamalo 6.3 malandruok kutegi kuom miyo nyaka nyithindgi. Kwan mane omedore gi atamalo 1.6 e higa mar 2022. E kaunti ma Lamu, kwan landruok ni omedore gi atamalo 1.4 ka kaunti ma Taveta nondiko kwan medruok mamalo gi atamalo 2.9. E gwenge ma Ugwe, kaunti ma Wajir landruok mar ayaki mar miyo ne nyathi omedore gi atamalo 2.3 kowuok atamalo 27.3 e higa 2021 nyaka atamalo 29.6 e higa 2022 ka kauntis mag Mandera gi Kitui omedore gi atamalo 2.1 moro ka moro. E gwenge ma Imbo, kaunti ma Vihiga omedore gi atamalo 1.9 ka Busia kwan ni omedore gi atamalo 1.8 e kind kauntis mamoko. Kato bedo ni counties mag Nyanza ondiko kwan mar dok piny landruok kutegi kuom miyo ne nyithindegi, landruok mag kute mag ayaki e counties mag Kisii kod Nyamira omedore gi atamalo 0.6 gi 0.2 kaka giluore no.
Lipodni oyango ni landruok makamagi kelo luoro kendo nyalo keto piny Kenya kama rach. To moloyo sechegi, riwruoge ma osebedo ka siro piny Kenya noyango chungo sir ma gichiwo ne Kenya ni chenro duto mag kute mag ayaki kochopo higa 2030. Bende lipodni oyango ni ji 20,997 nowito ngimagi ne kutegi mag ayaki e higa 2019 kipimo gi higa mar 2023 ma ji 18,743 osewito ngimagi gi tuoni mayango dok piny matho gi tuoni gi 12%. E kwanni nyithindo mawito ngimagi nodok piny gi 47%, rowere 15%, katho jomadongo nodok piny gi 3% kende. Kata bedo ni report mar Kenya Demographics Health Survey higa 2022 noyango ni thoth joma mine ne konyore bwo joma olony. Penjo maduong' en ni ng'ikruok ni kanye e lweny mar geng'o landruok mar kute mag ayaki kowuok kuom miyo nyaka ne nyathi. Diana Olunde, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, jokanyo mag kamiti mar od bura mochung' ne loso budget ogolo ng'ur margi e wi chenro mar ndiko ji e lweny ka giwacho ni chenrono opong' kod mibadhi. Jod bura koro dwaro mondo tim lokruok ne chenro mar ndiko ji e lweny kaka yo mar miyo rowere mawuok e anyuola mochando thuolo mar donjo e lweny. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jod bura dwaro mondo migawo mar lweny bende obed kagoyo chapa kwan mag ji magichano kawo e sub-counties duto mapachoka. Tulifika uwanja wakasema XNOS wakiwa wamefikisha 35 and above. Na sasa hiyo inaonyesha sisi wote hatutapata kazi. So inatufunja moyo sana. Bang oganda jo Kenya golo ng'ur margi e wi chenro mar ndiko jolweny e kinde mokalo, jokanyo mag komiti mar od bura mochung' ne loso budget oriwore kodgi kendo seyo chenro no. That is a very sensitive issue. Kagiloso e kinde ma jakom komiti mar od bura mochung' ne lweny Nelson Koech ne oyuoro e nyim komitino, jo od bura go owacho ni chenro mar ndiko jolweny e pacho kae osebedo kopong' kod mibadhi kendo kinde osechopo mar timo lokruok ne chenro no. Recently we did recruitment, and most of those fresh recruits were actually sent back home on flimsy reasons, like the testicles were not balancing or they're not the same. You know, what nonsense is that? And some of those recruits were actually recruited at the various recruitment centers across the constituency. Kenyans all over the country are actually crying out, saying that more likely, unless something is done, the children of the poor will never be soldiers. They will never join KDF in this country. And I think it's your committee to take care of this on behalf of Parliament, because we represent the people. Or you come there, and then that's when you're told you don't have an ID, or we didn't have what. It's all form of corruption, and also just pretending that we have employed so many people across the country. Jo od bura dwaro mondo migawo mar lweny obed ka goyo chapa kwan mag jolweny magichano kawo e sub-counties duto mapacho kae kaka yo mar keto ler kod adiera e chenro no. Let us know in each sub-county in Kenya, how many people are you going to recruit in annually on every recruitment exercise? Because here, the suspicion that is there is, in a sub-county you realize you give 3, another sub-county give 10, another sub-county give 1. Maybe we might have to devise another way of recruiting so that we stop just making people travel all the way from Nairobi all the way to their constituencies or counties to be recruited, and you're taking 4 or 5 people from each constituency. Just go to high schools. Every year, najua kwamba kuna hii constituency tulichukua kwa shule fulani. Ile mwaka ijao ni ile shule nyingine. So we stop this kind of lying that we are recruiting. Bende gidwaro mondo bad migawo mar lweny obed kalando thuolo mantiere e migawo no kendo miyo jopiny man kod dwaro mar riwore kod lweny thuolo mar chwalo kwayo margi kar tero ji duto e pap, miyo gi orako motegno bang'e to ikawo jomatin kende. Kaluwore kodgi, oganda jo Kenya osewito geno mane gin godo e chenro mar ndiko ji e lweny kaluwore kod mibadhi motimo newa e chenro no. Is there a way that can be devised in this country the same way you do NIS? I think people apply and you shortlist and things like that. Or you can tell us, because that whole thing about
the testicles is just a form of corruption. If there's any recruitment exercise in this country that has lost credibility, is recruitment to the defense forces. Totally, Kenyans do not believe at all in that recruitment process. Maybe next time we'll call them on specific recruitment. They can share with you the matrix of recruitment so that you also understand what happened. But of course, we'll also advise them that can you do this thing differently this time or that time. Komiti mar Koech osingo maneno nitiere ler e chenro mandiko ji e lweny e kinde mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara mgajonko pogre gi mano koro wadonje weche motenre kod thieth. Osiptende 75 e boma ma Narok olor kuom kinde ma ok oyangore. Kosiptende 6 bende olor tijegi tok rem chopo kare dwaro mag chikego ma oket kod duol mochung'ne jochiw thieth mano KMPDC. Lipodni Nyakwara mgajwang olosnwa kod Vida Atieno. Bedo gi lony, tiyo maber kaachiel kod chopo yore mag thieth ma owinjore en ageta mar duol mar KMPDC kata the Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Osiptende 75 kuom osiptende 255 ei kaunti ma Narok ne olor bang' yangore ni ok gichopo kare chik mag chiwo thieth ma owinjore. So this inspection is geared towards ensuring compliance and is an assessment to ensure that the personnel who are working there, the infrastructure, physical infrastructure, all these activities, together with the operation of the health facilities, comply to the standards that have been put into place by KMPDC. Kaulosi Hospital Manarok County Referral, jagori chenro mag kembe mag KMPDC Philip Melio Lenkamwaro, kaachiel kod jokanyo mag riwruogno ne otimo nonro kuom juma achiel kama ne giyango ni osiptende go itayo kod jochiw thieth maonge kod lony. Patient-centered should be evidence-based. Therefore, quality assurance monitoring is very essential. Ole Kamwaro ne ochiwo namba mar simu kaachiel kod website kama jopiny nyalo rango e lony mar jochiw thieth ka olero ni en ratich jopiny yudo thieth kowuok kuom lakteche man kod lony madwarore. And we have been able to close 609 facilities across the country. And we are telling the other counties, the other places we have not visited, we are there. We are working with the National Police Service. We are working with the county government to be able to ensure that we bring sanity in this health sector. Kwan mar jotuo osiptende kidek dok piny bang' sirikal oketo e tim chenro mano mar universal health coverage. Jatend migao mar thieth Susan Akumicha yango ni Uganda ok bigoyo tach e ute thieth mar yudo thieth e higni mabiro. Wirani UHC biro yango okenge mag thiro gamo tuoche. Nakumicha kalose kinde sidho kundo ne jopuonjore karod thieth mano mar mbalariany ma Kenyatta. Oyango ni sirikal biro siro chenro mag tiegruok e osiptende e rakruok gi tuoche. Jakom board mano marod thieth mar Kenyatta University Referral Olive Mugenda lero ni tiegruok ma ong'ith owinjore timne jochiw thieth kaka ginyalo siro jotuo magi. Lipot mosir gi jagoro e migao mar thieth Harry Kimutai. Jatend migao no noten kod jagoro e migao mar thieth Harry Kimutai mano medo ni piny owacho oketo siniani e bero chenro mag thieth. We are going to ensure that all Kenyans are healthy. As a ministry, we have prioritized. We do not want just to repair broken human parts, broken human souls, broken human spirits. We want to promote and prevent. We want people to be healthy. And anytime I try to think in the long term, Professor, you might not have very many patients in future because we will have achieved our target by ensuring that Kenyans are living healthy. And we shall have very few people coming to hospitals. And I believe that is the world that we all want. The Ministry of Health deeply acknowledges the values and the substantial contribution that this institution makes through its state-of-the-art treatment for non-communicable diseases, with a special focus on cancers by making the services available to Kenyans. That is, skills are important, but how you treat your patients is even more important. How they look at you, how they take care of you is even more important. Notice that I've gone around and I've seen that when the nurses are doing their work, the patients are happy. And they even mentioned, Madam CS, they mentioned that Professor Nasu and so, that one, if there's promotion, give her, because of the work they do.
Nyakor mgajwang hogo ke weche motenre kod thieta mi weche motenre kod siasa. Duond bura mar ODM olando Maria Wayanga chakrok mar chenro mar ndiko jokanyo mar duond bura no. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga wacho ni bo chenro ni nyathi mosechopo higni 18 hinya te gwenge makaluo. Ibiro dwar mondo ndikre kaka jachamano. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. To membership chaka sanino ithindo mosechopo higni 18 kawo membership mar ODM. Mondo wacho ni uda ni babedo gi yiero ni chike moko nitsero ka wuda kucha. Adwa ni jo ODM Tuloko bedi 99.9% OD. E skul primar mamoro e Central Nyakach, oganda no yoro karombgi mar konyo jaod bura machon ma Nyakach, Peter Odoyo kowo minode. Kata kamano, siasa noduogo kawo kore e lienno seche mane ogai mar Azimio Raila Odinga omolo. Josiasa ariyo, machiel kuomgi, ichichgo ni ne odare ODM odonje UDA, nochako larore ka gipimo ratil margi e wi ng'ano mani machiegni kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Jochiw arita mag josiasa go obukora kore giwegi gino mani orocho chenro mag ik kapok ni jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor ochung' motegno kendo duoko chenro e wang'e. Rakruok makamano nomiyo gai mar Azimio Raila Odinga osoko wenge josiasa ariyogo mondo were kod siasa mohiu gitine jopiny e lemo mpogore mane oyiergie. Ni candidates ni lareka nyere ka jo nyoro nyere ka kada in kidabro chung kaka MCA igama biro prayo gabiro cha pod kunu moya tin be ka nyere ni MCA ti kaka MCA mari jone tiji wewe tani bella ro mjumbe ti bende moyiri kaka mjumbe ti kaka mjumbe wewe chende bero gavana uchaka wachini do kama yante yanko dutie wewe ir kaka MP ken MP ka ntai chione gulo somo fu ka Nyakach kama lishahi Aduma kika ko yiba chalo kama kataron kidwaro sabu biro sani konyura nyang tich. Raila okoni nyaka koro gimed kedo ne piny Kenya kalore kod mibadhi madhi nyime ainyeto koteno kod nengo mauta mamedo mana idho piny maru pachoka. Out of 217 shillings which people are meant to pay per litre, 30 shillings goes into some people's pockets. The real price should be 187. They loaded with 30 shillings, and that was Museveni has refused to pay. Museveni has said, why should we be made to pay for the corruption of Kenyan officials? Jotelo manyanza mane oyoro e ikno to kane loso e gimedo kwedo weche magoledhi mag jotelo milieko ni osedonje UDA ka gikwayo riwruok mar jokang'ato ne jotelo e bwo riwruok mar chama mar ODM mondo ODM omed chung' motegno. Sani aneno ka jowuja moko nika to gin ka to giling thi gi kwe mane kako nego gi kwe to konego beni kama koro wane ODM ni gin jajore dwaro kum to yieni but demonstrate to us, especially now that you want to embark on a massive membership recruitment part. Ni ikelo jadi a chama, not on the basis of how many people mobilize LEL. And we must, as leaders, be honest and people of integrity. Not people who want cheap popularity. In maidwa mielo thum nindo kori mielo thum ng'ani mielo thum uda no ing'e wuongi emomiyo bed mos wariwore kanyakla nitiere ma gin yien motowo ginyal bede nguso to baba nigi yiende mang'eny ibiro keto witado motegno to koro jouda moko manyisowa ni nikech pinywa notho ni nikech Raila nokodonje State House koro wadonje UDA ofuo koso kofuo chama man Nyakach ka en chama miluongo ni OD. Magi biro e kindeni maduond bura mar UDA osebedo kasoyo tiende e gwenge mag Kaluo e gima nenore kaka temo mayo duond bura mar ODM mbi e gwengego. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County.
Nyakwarum gajuang dakika ni 24 tok sa chiela mano mar otieno. Kapok akoyo matin na paro ni nyalo oronwa ote kokalela mago ote machoka redeka uchiela nono. Mbui mar Facebook, Twitter, kanyakla kod Citizen Digital benyalo yudowa achiel kachiela mano Ramogi TV. Kapok akoyo matin asoma ne moko kuom ote mabenda neno kod donjo ka Victor Kinda wacho neno Ramogi TV o makare kintiere county ma Mombasa. Koyo ni makende ene serikal mar mondo migigol pesa mana iketo tenge ne kod El Nino. Kimadhi Dedan in ben wacho neno Ramogi TV kintiere e county ma Kisumu. Fibio Liela neno ote mari wacho ni ineno Ramogi TV e yo makare. Devo Nyango, Kefa Odongo, Kennedy Ogowe undutote wacho neno Ramogi TV e yo makare. Ote mogi kapoka ka yo matin en mar Morino Jode wacho ni intiere e gwenge mago mag Naivasha. Medoro ote Nyakwarum gajuanga thuolo podi e lach gisani waka yo matin ka waduogi mathoth kotenre kod weche manyien mago magangichwelo. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709-767-000. That is 0709-767-000. Kete manaka Ochopo samakoro Ramogi TV yango hike marario yamo Tomae oknyal timore kayonge kaka jaera marwa Tarika chiel mara pargario Koro wachuake tomana mabercho The Garden Bondo John Jr. Kod BV Band Biro chwako budho nyaka che Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie Mae Kikbai The Garden Bondo Kapio Junction Samachon Penguodh fwenyo chuny kitwa Ang'o miyo yie ni chako mana mine dak ne chake yie chu yie ni chako mine nikech mine ma pito Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny Ike jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong' kidi jaduong' ni Kit Mikai Kendo rom kod jorit kitwa Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye Piny mamako dhogi Kamaru biro to maru otho e dala iyecho ne tiel omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo E 111 Ngeso ka ngeso Saa 1:45 otieno Mane Ramogi TV We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1306. Shabiki.com kanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330. Wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet!
Nyakorom gajuang machiegni kende okang machielo wadhi nyime gi weche manyien. Par nyaloro nwa ote kokale laimagwa magote macho kariadek au chiela no. Mbui mar Facebook binaneno kwa nchira chiel kachiel nyalo oro ote magi mar mondo miwasom ayanga. Wadhi nyime nyakorom gajuang e weche mago motendre kod weche manyien. Nyakorom gajuang tima mano mar kamana kinyalo ketna mana wach moro machielo kanyo. Wana soma na moko kuom ote mabende donjo kaka poka donjo kata mana e weche magwa mago manyien mabende wantiere godo. Aneno yawa mathoth mabende neno chenro achiel kachiel. Pauline iwacho neno chenro kintiere gwenge mag Mamboleo mane county mano Kisumu. Neno kanyo Okeno Mary bende wacho neno chenro achiel kachiel. Sharon Daisy iwacho ni mor gi baba Ramogi TV ler hero kama nainya. Asom ote moro machielo kendo en mar James Ouko iwacho ni Ramogi TV ler. Katika mano nyakorom gajuang ami weche mamoko. Ndalo machuok bang' jopuonjre mag mbalariany golo ywak margi ewi leo mar omenda mag siro sombgi. Piny owacho koro wacho ni osechwalo omenda makamago ne jopuonjre duto. Koloso e kinde romo mare kod jokombe mag kamiti mopogore mag od bura ewi budget mano mabalang'. Jakom komiti mano mar od bura maloso budget Ndindi Nyoro olando ni sirikal oseoro ne jopuonjre duto mag mbalariany omenda e accounts maggi mago mag bengi. Nyoro bende olero ni gisemiyo skunde mago mag sekondar ma adundo omenda maromo siling bilion 3.4 mar gero klese manyien. We have also allocated significant resources to junior secondary schools. One, in terms of infrastructure, where we have allocated 3 billion shillings, actually 3.4 billion, project that will be undertaken through NGCDF as the new model, because the president has given express instructions that the work of constructing classes, CDF has been seen largely to be very efficient, and therefore will be collaborating with the Ministry of Education to deliver the extra classrooms for JSS. We have also allocated monies for higher education, largely in terms of loans through HELP and also scholarships. And I want to assure all parents that we have resourced our education sector well. That is why actually this week we have seen also the monies that have delayed for university students who reported earlier in the year have been sent, and most of it already credited in their accounts. Nyakorom gajuang jalub jatend piny Rigathi Gachagua chano bagoromo kod jotelo eketo chenro mar tieko tiyo kod yedhe mamero ji motimo newa e aluora madhowadh nam chumbi. Kolose rapar maraboro mar diocese ma Malindi kod choko pesa e kanisa mar St. Thomas ACK. Gachagua ne oyango ni chenro mar tieko tiyo kod yedhe mamero ji biro bedo kod nyak maber kendo biro kelo dongruok e yoro ohala ne jodak ma aluora no. Gachagua bende nolero ni sirikand jatend piny William Ruto nitiere e ong'ala manyime mar jiwo dongruok mar yuto e pachoka. Koko jo piny mondo obed gi horuok gi yie e tend Ruto. Ya madawa za kulevya ni hadarati iko shida kabisa katika pwani. Ni kweli. Hivi karibuni kabla hatujaenda Christmas nitaweka kongamano la stakeholders wote, hao viongozi, magavana wetu wote, senators, members of parliament na wakuu wetu wa serikali, county commissioner na timu yake, polisi, DCI, tuanze kuangalia hii mihadarati imetuhangaisha hapa pwani, tutafanya nini. Na kwa hivyo ningetaka kumwambia mkuu na subra, tutaweka mkutano tuanze kufikiria tukishikiriana na nyinyi. Moko kuom jotelo e county ma Meru koro seyo ng'eto manochiw gi od bura mar Senate ewi bura mane dwaro thicho oko gavana ma Meru Kawira Mwangaza. Gisingo mar tiyo kamoro achiel gi jodak ma county no e thicho oko Mwangaza e apisi kendo. Jotelo go seyo Senate kuom ne buono yango moko kuom keth madito mane mieno Mwangaza. Gidwaro mondo Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' okwo oganda Meru ng'uono kuom gino magiyango ni jatelo ne otiyo gi weche moko dhi kare ne oganda jo Meru ewi wach dwaro thicho oko Mwangaza e apisi. Gilero ni ok giyango ng'eto mane ochiw gi od buch Senate kendo gichano dhi nyime gi dhiro dwaro mar thicho oko jatelo no e apisi ka gitiyo e twech kata mana ka gitiyo kod dwol achiel.
ama kushindwa kufanya kazi. Mtu ambaye ameshindwa amefanya sisi tubaki nyuma, ambaye ameshindwa kutekeleza kazi yake, ambaye hana uongozi mzuri, hana heshima kwa wale wengine, ambaye anavunja sheria, ambaye anatumia vibaya rasilimali za Meru. Hiyo ndio shinda ambayo tuko naye na gavana wetu wa Meru. Kwa hivyo wacha niseme hivi, kitu kingine ambacho kimetuudhi sana ni kwamba wale ambao wanatuita ndugu zetu hasa hapa Mlima Kenya, tunaona wale waliongoza mambo ya kuzima kilio cha Wameru, bandala ya Wameru wapate haki. Watu kama Moses Kuria, watu kama akina Waiguru, watu kama akina Medhu, hawa wote ambao wanatuita ndugu zetu wakati wa kampeni, wakati wanatuhitaji. Na wacha niseme kweli, wametusaliti. Ni nini iliwafanya mkate hiyo kesi mbaya, muache watu wa Meru kama wanalia? Ni machozi ya mama ama ni maziwa ya mama? Sababu sisi watu wa Meru tulikuwa tumekubaliana kutoka mtoto mdogo wa mama, wa baba, wasee na wakubwa wote wa Meru. Maendeleo ya Meru iko hatarini, sababu sisi tangu wakati wa Munya, tangu wakati wa Keraito hatujapata maendeleo yoyote hapa Meru. And as Merians, we are going to fight for our rights because we've been violated for the longest time and we've been ignored. We want to state categorically that the fight for justice for Meru shall continue, and we are not fighting gender female. We are fighting incompetency and misappropriation of public funds. Nyakorom gajonko wuke weche matimore county ma Meru, atiri nyake weche matimore county ma Migori. Governor ma Migori Ochila Yako oyango ni nonro dhi nyime ewi kaka omenda notigo de gero chiro ma Ombo Modern Market. Manoger kod World Bank e kinde tend governor machon Okoth Obado. Jopinyo kuntiyo kod chiro no nyaka negere, kagiwacho ni ne okogere e rang'iny ma owinjore. Kendo gichich ni omenda mag loso chiro no ne ocham gi achudhe. Reporter marwa ma Migori George Juma leronwa matut. Higni maro Mario nyak ne chirono ma ogere yono manyasani Mombo, magero ne osiri kod bengi mar piny mangima, kod omenda maloyo $84 ne tieki, onge chenro malong'o mag ohala madhi nyime e chironi. Bang' tieko gedo ma chironi, gedo mabende osebedo ka ido seyo mathoth ka okuom oganda e higa mar 2011, piny owacho mar kaunti ma Migori ne ochiwo kiosk mag timo ohala marom 480 maidore e chironi ne johala mondo chak timo ohala e chironi moidore ndara maromo kilomita 2 ka wuok e boma Migori. Nitiere gik ma samoro ne okotim maber, to mago municipality to gi wan wawegi dhi nyime gi losogi. Kata pa jopiny moro amora nok gikawo plan manuwuok ni dhi los godo chiro mar Ombono wakia nyaka sani. Koro the World Bank nowinjo nogolo pesa madin saidi mondo mi olos gima biro konyo oganda. E kinde limbe marwe kar chironi, ne wayango ni maloyo atamalo 50 ma kiosgi nyaka ne johala kaugi pok gichako tich. Gino bende koro kelo piny mathoth maloyo duoko. Otiyo to koti e kiwango madwarore, otiyo. Samineno ne kidhiye tibro yudo ka nitie traders, to ibro yudo ka stalls moko ji pok obire. Antiere gi municipality ma Migori County ma wamiyo teko mondo ng'i wach chirono. Ne ayudo report ni the electrical system margi ok ber, waseketo pesa mondo los go mano to gi gik mamoko madwaro nolosi. To maduong' wan gi komiti mar chirono ma owinjo tudre gi johala matindo mondo dhi e chirono. Ndad mar 80 million kako winje no. Iwinjo onge gima 80 million ogero kacha. Kete mabati, jamani, mabati danger gi 80 million please. Chakruok mar higani, ten municipal ma Migori ne otemo chuno johala matindo ma uso lembe kod alode mondo dhi e chironi ma Ombo. Kata kamano, dwaro margi ne oruombore piny bang' ka johala ne otamore. Gikawo pes World Bank gitere i bungu kocha kama jopiny ok nyal kata dhiye, makata ohala koponi yawo onge ginyalo timo godo ohala. Koro wakwayo this county government and national government mondo ng'enwa ni pesa World Bank ni diki unewacho pesa di. Yo mani omenda mani oket tenge mar gero chironi ma Ombo bende ne otigo nyaka sani kelo penjo mathoth ka gavana ma Migori Ochila Yako ne oyango ni nonro koro dhi nyime. Report manaseyudo en e lwet Auditor General, en e lwet Senate, en e lwedo minone motegno. An kaka ing'eyo ni ang'iyo ga mbele, ok ahero ng'iyo chien.
tang'eyo ni nyalo bedo ni nitie gik moko manotim ma ok oluwore man kare, to we jogo matich gi en nono wechego mondo non an kik adonjra gi jok makoro osewuok e ofis. Kata bed ni chiro ni Maombo ne omuonyo omenda mathoth, geno pod onge ni odhi tie yono makare, ka johala ywak ni chiro ni bor kod boma ma Migori, kendo ok olos kata olalo ero ni ma Migori, makoro nyalo tudo chiro ni kod boma no ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Monitor. Yuvi, inire monda watch ni mama hair, kaka ni timo bibedo class monitor. Next on Shamba la Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Nyakoro mgajuanga machiegni sud machiegni mar mondo miami weche mag tuke. Team mar Gor Mahia odiochieng' makawuono noyudo bas manyien mano nyiew kod Eliud Owalo Foundation. Bas makamano mating'o ji 42 nokuongo sungi e boma ma Nairobi kano wuok mano General Motors kapok notere Kasarani kama nochiwe neko galo. Jatemigo matudro kod lony manyasani Eliud Owalo nowacho ni koro gima odong' en manyo ne Gor udi ma jotugo biro dakie kaachiel gi kaka inyalo ger paw tuke mano mar Gor. Jotugo machon gi masani mag Gor noyuoro e nyasino. We promised you a bus. I've delivered the bus. Akelo kozoka akelo. Akelo kozoka akelo. Now we want to go a notch higher.
We have a bus. The next stop is for us to get a clubhouse and a stadium. Kogalo oi! Kogalo oi! Kogalo oi! We will do everything possible to ensure that Gor Mahia as a club gets facilities which is befitting of the status of Kogalo. And we'll work with you, we'll work with our friends, both in Kenya and abroad. Nekoronga juango pochi gi pak ne team mar Kogalo. Jomoko wacho ni mano ok mtoka, mano ndege. Koko mano kwa dhi nyime team mar Gor Mahia bendo dichiema kawuono notu